Ae to nitie iwinjo nitie duol moro makoro mama ukiwinjo ko mama wuoyo kod duol no chon kane tin to be kata sani pod otimore winjo ka anana ng'ama fuoni yawa mama pache tin mijinga mani sikul okoromo maber pong kore nyagoya atim nang'o atim ni nang'o timo ni berni jatenda gino ne lit moingo kata kiboko ne lit makoro ibiywa kara lwera ibiywa kike jikania to jogi pole bingeni kia goyo ikia pok no kende ngamidwa gone pole kende osegolore pole no nien koro onge kora na wigi nyasachi ana wigi nyasaye tim gi minde tim kidwaro no ero ine wuon dala ni sani fuo anana anok nyal winja yawa donge nyithindo moko to miyo jonyuol gi luor malich koro jo nyithindo moko go tipi mago nengo to duol cha kiklal pimna go gi duol cha donge nyithindo moko to ero luoro jonyuol maber kabisa to mago be joma Nyasaye konyo advice be donje gino Nyasaye konyo ato kanyal wuoyo kata ka wuoyo to goya mana ja klasa boro mabe pod wanga makabi yueyo dala kata nini kechi koro nini ongisi ni mondo idhi olne gowi tingise niya nin gowi pok nu chulo moro koro ini miseti up ini miseti up tidhi dage ni ok idwa dhi kodi idwa ni mondo wach kaka irach in miracha ne yawa moko winji jonyuol to kaje be issue ne nyalo kelo nyaka kende iye to duonge sani kori pong ang'eni nyaka ta kendo kori pong chao tinga madung madhi nyaka thum yawa andonge na winjo mana ne une thum tinga winjo ni ng'enya nyaka rege DJ luongo nyaka nyingi tanindo wada mon kuoda lakini to kama nudhi ya thumno mano be mana dala uto owada mabende nidware jite iwinjo tayawa to jite kama nidware jite yani e grupu kanyo no wacho ni bwana gik jileo bwana masore moko nini iluongo nango malo gongo agongo malo dwa bire to mito se oro ngato dhi onyiso gi ne simo to onge midwa koni gi godo ni form ya ngano noka mane ngama nigi ndiga to sungore nikech sungane nyaka be very important message iwinjo eno goga ball be gimomiyo nyalo wuothe kuonde maboyo go olawo ga mapira en jagol koro gidhiga ni tournaments friendlies ka gidhi friendly to tero go wacha kocha no mera thum biro thum nitie kacha omera makata en mana speaker riyo kod riambo mana no mega wuon omera makuongo idwa twe wi bao auja malo mama uduogo wuoni gi duol matin ya thum ni e gweng kawuono nyithindo maricho dwa dhi miel thum kanye minege ji thum kanye minege ji teme ema nyithindo madhenya sore nyithindo kethore donje tabia moko maricho ma mibiro winjo ni sirikal to bade board chief na winjo no se olo iwinjo kiduogo miyo win information kaso chako kelo olo youths kaso okelo duol cha ato dong kata ka wuoyo tataran ato kodi da pim tan mijinga be okuinja mijinga tiwi neno ya tim kaka idwaro kamane kaka no pang ni bro chanda ni kiwuo kaso ne samene ni ningo tiwinjo kiwuoyo koro mane kama ochende duol mane gia donge keling tiwacho yawa mijinga makata ka wuoyo to ji ok duoke ya di winjo afuo kora wuoyo kenda to kidwa mani duoko to donga ng'eyo yawa sepong inyalo duoka kaka kidwaro kali dwaro nang'o yawa